Machiegni kendo nyako Ramogi koro wadonjo e kidieny mar weche mag ohala. Kama wadhi nyaka kaunti ma Migori wayudo ni tend kaunti ma Migori ochiwo dhok mag chak maromo 139 ne grube maromo 139 sub county 7 e kaunti no. Chenro no mar siro pith mar dho chak omonyo omenda maromo siling $24.4 million. Ma en tielo mar auchiel ma ichiwe dhok mag chak e bwo chenro ma otisi kaka Dairy Cow Sugarcane Tobacco Farmer mana ochakre higa 2014. Nyaka ne chak chenro no dho chak maromo 529 osechiw ne jopith mag dhok. Gavana Migori Okoth Obado no ochopo nyasi mar chiwo dhok e gwenge mag Karamwe sub county ma Kuria West. Pogore dwa konygo kata nyithindo e yor school. Samora nyalo yudo matin ma nyathi nyalo chulnego school fee. Each year we do a budget, then the farmers get animals. But more so, what is now becoming interesting out of the county project, the ward member assemblies have also gone ahead to budget in their community projects, and so far this year we are getting the highest number of in-calf avers, 139. The county government of Migori invested 50 animals, whereas 89 have been contributed through the community projects. In-calf dairy cows and 124 sire breeding bulls have been given out to identified beneficiaries in the 8 sub-counties of the county, with the key objective of improving both the quantity and quality of the dairy herd in the county. This whole objective is to achieve the overall goal of increasing milk production for improved food security and nutrition of households in Migori County. Derepe mariambo loche matingo osike kowuok dho wadh nam Sumbi ma Mombasa koro ywak ni okang' mar jatend piny Uhuru Kenyatta mar golo chik mar medo jotich osara kod kwan atamalo 12 okelo negi midhiero ni mar thothgi koro iriembe tich. Joriembo go koni moko kuom jogo mondiko gi e tich sani koro chiwo thuolo mag tije na derepe mawuok e pinje mag libamba ni mad chudo margi ni piny mokalo kipimo gi mano masani onego gichul derepe mapachoka. Gikoni thoth jogo mondiko gi oko ikore mar medo gi osara manyocha piny owacho lando omiyo koro gidhi sumo derepe pinje mag libamba ma ichulo osara mani piny. Okang' matemo chwalo ya wacha makamano e migao mar leba gikoni pok onyuolo lemo kabende gilero ni ma osebedo katimore kinde ka kinde. Madereva wa Kenya wakiandika madereva wa kigeni, kwa sababu hivi sasa tunavyozungumza kiwango kikubwa cha madereva katika hii barabara ni wageni ambao wanaendesha gari ambazo zimeandikishwa katika hili taifa letu la Kenya, ambapo ni kinyume cha sheria. Tumejaribu kwenda katika wizara husika na hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa kufikia sasa. Kinachochangia waajiri kuajiri madereva wa kigeni ni kwa sababu wale madereva wa kigeni wanalipwa pesa kidogo, cheap labor. Unakuta wao wanaweza kufanya kazi na 20,000 ambapo dereva wa Kenya inakuwa pia yeye ni vigumu kufanya kazi na 20,000. Alafu pili wanaweza kuwa manipulate, na nafikiri pia vile vile ndio chanzo kikubwa cha ajali katika barabara zetu. Kiangalia maisha ya dereva wa long distance ni maisha duni sana. Sisi hatustahili kulipwa shilingi 30,000, 20,000. Na hapa kuna madereva wanapewa mshahara mpaka 18,000. Lakini la ajabu ni kuwa matajiri wengi hawajatambua, na ndio maana wafanyikazi wengi wanapoungana, licha ya kuwa ni haki yao ya kikatiba, wakienda wanafutwa, wanakuwa intimidated, wanafutwa. Na hilo ni jambo ambalo tunaona pia ni kunyanyasa wafanyikazi. Kenya medo yudo midila e piem mar Deaf Olympics e piny Brazil. Yud kama iluongo ni dala ka inyolo Havana Estate Nakuru Phase 4 e nengo molwar mar $629 kende. Ni mathoth ndiko tema chok ni lo kaeto ior e namba mar